Odiro osiepa. Yes, jatelo. Bana ayudo deal moro maber omera. En mane? Kowuok mana oko kocha ayudo export adwaro kelo geche moko kae ayudo mana nini mar 3.5 billion. Billion. 3.5 billion omera. Project ni ber adwa kelo geche moko ma serious. Asto kasatieko mano, adwa nakaw jaoda chande atere school. Odhi omedre matin. Ineno kaka monde ji osomo somo e gweng' kuondegi ineno kaka gichal. Ting'e ni iwacho adier. Duoko duoko ng'ato skul no nyalo miyo gweng' dongore. Donge? Mano adier. Mano emomiyo anyisi nati project gi ineno kaka gichal. Ineno gi? Eh? Ineno gi? Ah, ma gima ber manade. Osiepa, pesa. Pesa loso ang'o dong'? An bende wakonyi. An Eh? bende. Eh? Nitie gimoro kaendi. Yes. Ineno ma? Eh? Maendi nayudo tich e county. Omera maduong' manade niya? Aya, to page machielo ni. Ei! Asechako gedo. Ineno center wa kacha. Ei. Kar kacha asechako To gedo. bwana kituda bende kod government bwana. Tuda kod government bwana watim gigi. Koro kaka ineno kaka kelo gechegi. Awinji. Ineno kaka adhi kelo Ronda Rosi no nogono. Tadhi kelo limo, tadhi kelo ninigo. Project ok kisoya ga government kamae. Abe chiemo maber bwana. Koro iwinjo gima timore. Ehe. Ineno e county kacha. Eh. Geche ma jotelo ringo godo ing'eyo kaka Eh. chalo. Yes. Geche ma otenge ma tiendegi dongo dongo. Magi To mitimo- osiepa Ifuate, Ok ifuate. dakwa, ne dichuo kik ikwa kweri, mang'isi ni. He, kik item. Wachni no awinjo nikech kata an. Ok akwa maracha. Eh. Ok rach ing'e ang'e neno kora. Ah, Ipana inene. Ang'eye. Apime. Kik owinj ing'e neno. Apime ga. Ok rach ang'e neno kora. Lakini Tap ng'isi, Eh, eh. chuo te. eh Ma chuo te mago timbegi koni wakoni. chich gi mari. Hmm? To koro kata ichich go kata ok ichich godo, mano e gima gitimoga. Eh, e gino be anyisi nang'o? Kidhako ma wiye tiyo, ing'e ni iwuoyo gi dichuo, teri dala, ogedo dala. Usechako plans mag gedo dala? Wakoni nyathiwa, igedo mana e town. Eh eh. Eh, owada. An nyicha Kik kone ni iyie. ati to donge ne wagore ot pile. Hmm? Wadhawo pile wach gedo ni. Nang'o? To donge ya apenji. Adhako marom kama eri ka onge ot dala, iparo ni jo jodala dhi wacho. Eh. Kidhi dala kucho chonde iso wiyi kure. Ato tasechako wuoyo wach dalano nikech kata nyaka jodala nyaka be ng'e nang'o an gi dichuo manyalo. To dong manyalo. To kata ni ok ginyal, ginyalo. Kwanza To ni gedo ineno dala dala gi kacha ing'e ni en ma en gi pesa. Wanyalo chako gimoro kaka alumni. Ah, ah. Jomoko manosomo kanyo. But mago iwerigo mondi. Wagerre kiwan mondi. Pesa no onego bed ni donjo kuom mondi. Koro eka ichako loso gik moko giving back to the community girigo. Tapenji. Eh. Paro mar duogo ni ni imanyo kom moro kata mar Ah, ah, mano werigo. Alesi. Pesa na matin ni ok adwa nati anini aketh koni mondi. We alosi mondo gibed mang'eny omera. Oje, ojende rito gimoro e gweng' ka. Eh. Ni yuko jamna. Ah, ah. Igombo ga nimbe yuk Ne dawe, ineno kama noaye. Inyaparo kaka nothagre ga chande. Aparo. Eh? Kwadhi sikul to Osiepa. wakalo machuka kacha kwadhi tipo kwe to wadgi, watoro niang'. tipo kwe ng'ato mer iwuotho go mana kaka ikayo osiepa. Dawe. Walosre kiwan mondi bwana. Ing'e no deal maber. Wamake simu moro kae mondi. Hello. Hey. Eh, iwacho nati ni ndege no biro saa adi? Okay. Eh, gikelo 3.5 billion no. Ah, mit, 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 mit. Donge anyisi odera, donge iwinjo simu no? Odonjo. Oh, kaka sa sudo. Eh? To apenj. Adhi receive mana Mombasa kacha. Mombasa. Mombasa. Ta amba nyisie. Ineno jagedo moro ing'e ni osechako kunyo na foundation. Ah, kara gini non mana serious. Foundation osechako kuny kwani pok ikale center kacha ineno Omera gini ber kaka ber gisechako wamadh kunyo. chai ni. Asto wane are koro kaka wanya wuotho e gweng' ka wane kaka gweng' chal. Eh, mano ber. Eh, onge. Wadhi are mama ni aparo ng'ato oseloso gimoro kae. Omera wadhi acham gimoro. Eh. Nikech ing'e niya, Eh. gimichamo. Ah, gimichamo ok olal bwana, eh? Atelo ka gima an ema donjo. Ah, wadhi Ma dala ni bwana, eh? Ma dala ni. Mama ni aparo oloso gimoro kae. Gimichamo ok olal. Eh. Kwagero ot moro gorofa dala kacha. Dong kwakalo kama to wan emiwerowa. Kwakalo kama to akone I ot imagine. mwagero e town koro dala kucho nyata mwagero I ot. imagine, I imagine. Lakini aparo ni magi onego wuo kodgi. Wawuo gi mara wuoye gi mari. Ah, mara Ya chuo madongo gi eki ka nie town to onge ot jowadi. Ahewo Wich kuot. Onge ng'ama ahewo pache kogi. Oginga. Eh. Gima wache motimo. Ah, to koro mano in. Kafulo ni Eh. To winjo. Mara ni ah. to nyaka chandrago. Mara ni walure go mana ni jal. Ibembeleza, jal- ibembeleza mana mos. Nyaka mos, sadi mos, mos. nyathiwa. To Kwani dong mondo ni iyud an- gima onyathi? idwaro, mondo iyud gima idwaro. To odno ke wadhi dake wate jowadu. Kinim kamano bing'eni bing'eni weche mag nyombogi. Mwanaume ma faida. Hey. In kidonje kaka ng'ama dhako, space ni in emigoyo mondo To an to iyudi. kanyo- Otherwise, onge. An kanyo ne tek na ruoko wada. Ot marwa wate. Yawa, dong ji changia ji te jowadu. To apenjo, udak e oduno nang'o? Ah, nyathiwa ae. Ok emomiyo amba ing'e niya anyise mondo ogedi to en be samoro en gi pache moro. Hmm? Asetemo makara osiepa an be. Eh, diwuoyona mana ka ng'ama marriage no ok idich go. In gi ng'at in gi Onge, onge. in gi ng'ato bathe. An very faithful. Iwalo omera. Ah, ah. Kure ema kule wiya osiepna. Oh. Onge machielo. Wauso pi, wauso pi. Oyo en Linda Water Refillers. Tunauza maji Tunauza maji, maji safi. ya baraka. Eh, inaleta hau. Ah, Awi, awi, awi. Kikombe moja 50. Tatu shilingi 10. Hapana, achiel 50. Moja 50 gien 50. Oh. Iwacho ni moja 50. Moja 50. Ai. Moja 50. Eh, awinjo. Ah, toka ndani, toka ndani. Toka nje, toka nje. Toka nje ama toka ndani? Ato, ako ndani. Matiende ka en ei ot, owuok oko. Ndani, inje. Koro toka i. Ah, si ontie ontie ndani. Hapana, ok en toka ndani. Obedo toka ndani ne. Oko iluongo nang'o gi Kiswahili? To donge iwacho ni inje. Inje donge. Eh. Bas. Koa ot, obiro oko. Matiende obiro ang'o? Obiro inje donge. Eh. Matiende otoka ndani. Dawe. Ah, oh. Eh, otoka ndani. Eh. Nikech we apenjie. Eh. Ng'ato ng'ano dong nitie ndani. Eh. I ot. Eh. To donge manyise ni wuog i ot. Ah, ah, ah. Dong obiro oko. Matiende obiro obiro inje. Ne. Kiswahili, Kata Kiswahili. jogo ok obiro. Maji, maji. Eh? Dwane kendo Kiswahili kama. Dwane. Maji, maji. Water, water. One kikombe for 50 shillings. 3 10. Eh, ku 3 10 manade. Ayawa. Oh, Ah, waluonge gi ara. Ah. Pihau, pihau, wakuruoko. Maji ya baraka bikaute. Oyo en Linda Water Refillers. Budi mit manade nyathi. Ang'eyo. Dwane kendo. Oyo en Linda Water Refillers. Ai. In. Wachekane. In gi ng'ama ogocho ni mondi ikole back. Aparo ni chaino bende koro chaino koro chiek. Gikel chaino wang'i kaka walandi. Do, semeji. Ugo mbaka. Wago mbaka ka. Ah, agal to to heartbeat. Eh, obudho. Agal to do ago mbaka mar ohala ohala. Yeah. Pod waloso kaka wadwa ringo tero piny. Odira. Wang'iyo kaka wadwa strategize story gi. Eh, uchopo kure. Ing'eni wan an kaka investor maduong' ema county. Eh, wan ka, wan ka. Hello, hello. Gina romo kode. Mbaka ok rum. To donge wenwa e ot achiel yawa. To kata kwa e ot achiel nyathina ahero. To maybe chai moro ma iloso no kaka kanyo chando timre nang'o osiepa. Chai noago mbaka Ai. moduono. Oi, ya ye. Kwani timo nang'o no yawa? Mon. Hey, gi mbaka. Ah, kamana nyombe to werigo bwana, sitat neni tahero. En mana chiege mokete gi mbaka ma wiye ogil kod chai. Mbaka nyaka wago yawa. Kamano kaka Eh. otimre bende. Kamano. Koro donge iwinjo. Eh, to bwana ing'e ni ati wiyi owil kod gimoro monego bed nanyisi ma very important. Bwana ing'e ni ati adwa dhi chung' mbunge area moro marwa kacha chande nikech sani aneno Awinji. ka Ineno gima iwachono? pesa osechako donjo. Yuk ne ojende gi jamna e gweng' ka. Ah. Iseromo ne kaka koti oromo. Wach mar siasa kwachako story mar jamna and wherever. Ineno in fact kadonjo kanyo. Chiega ni ema dwa kawo dwa bedo na PA. Eh? Gimoro amora. Iwacho Oromo. Obedo secretary. Yes. In nyaka chieng' moro ateri idh ndege in. Ah. Gi wadwa uso pigni kawuono ma kwauso te. Eh, Adhi ng'iewo ni gini ang'o idwaro kawuono? eh. Adhi ng'iewo ni ang'o kawuono? Adwaro chapat achiel. Ero, ero ng'ato biro. Karibu. Bi idwa pi? Ok odwa. Ne kaka ong'iya go. Adhi ng'iewo ni chapat 2 ok achiel. Watem luongo gi. Ng'eyo ng'ato pod ok obiro ka. Wane ineno mama moro manokonwa nodwaro picha. Eh, Min ng'ane ne min Paulo. Min Paulo sani pod dong'e ne puodho sani. Eh. Odwa sani ang'e ni koro gine ne luya chande puodho kanyo. Odwara dwara mana pi momodho. En wauso ne pi okombe achiel siling 55. 55? Eh, dong nyaka. Abich mamalo no en mara. Mar chapo. Wadhi. Wachak dhiyo. Waluonge jogweng'ni mondo wane ka gibiro. Temie luongo. Ng'ama dwaro pi, biuru kaw pi. Maji. Ging'eyo Kiswahili. Apenji ni Kiswahili. Koro ipani gweng' ka jedi mong'e Kiswahili. Ging'eyo. Ang'e an ang'e jomong'e Kiswahili gweng'. Ineno kinega kaka utegi giloso maber ka iparo ni jok moloso ute maber. Ineno gweng' ka kopogre kod an gi in. Ng'at achiel kende mong'e Kiswahili. Sana anyisiga pile pile ni awuok gi PhD mar Kiswahili. Kisungu wacho ga niya, ni there are only people who know Kiswahili. Two people. Oyo and Lina. Wachak. Maji. Pi maluoko dadi. Pi maketo ni ginene. Hey! Wadhi. Maji. 55. Toka inda. Iwacho ni toka inda. Toka ndani. 50 shillings kende. Siling 50 to kik moni luok kawuono. Ero. Mano to dhi donjo. Koro kanyo kata mari ni aparo ati nyalo timo moko kanyo. Ing'eni an atiyo e county. Tich ing'eni dhi yude. Macha aseyudo, macha ang'e ni Macha e nitie lweta. kaka dhi an gi loopholes kanyo. Macha ang'e ni atine lweta. Wacho weche mabeyo manade. To in wuon parwa. Imi ineno nade? Ibiro donjo si wach siasa? An ok adonjo e siasa. An dong atiyo e county. Oh. An investor e county. Pacha ne lalo ma. David dong koro ineno. Dong koro ineno. An ema an gi loopholes. An ema tero ji kaka atiyo e county. Koro dini modwaro ni inyalo adhi loso maber kata in. First lady. Imagine ka an osiep first lady. Babe wachni timo nang'o? I support e kose? Ito to wachi dak se. Baby gini ne surprise gini ne adwa bugi go matek no pa. Kaka bugi go pa. Awe surprise e mbele ji kama. Ing'e ni wasebedo family. Bwana nyaka bugi abuga bwana. Oginga. Ing'e ni wasebedo family. Ing'e ni gini ber ka koro wawache gi. Omera gimoro naparo ga niya ni koro en first lady koro wuotho kode laro kanyo omera dhano nene. Ng'iya ne aromo koso? Iromo osiepa. Ting'e niya, imiya paro thum moro. Moro mane wero ni e kindego kane wawuotho e town. Kawamako lweta ka jotend Amerka. Winj ne. Koro kila ng'ato dhi Winj partni bwana ne. Winj partni. Kane wamako lweta ka jatend Amerka. Jotend county. Ji ne wuoro ni maendalo. Ai. Hey! Baby tieka. Jotend county. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Koro Dalmas nokalo bedo jamoko, mobedo japith, mobedo jadhetho, mobedo jabura, ma ok jangunya wach, kendo ma jachiwo. Wawito wuoyi! Wawito wuoyi! Lit okwako gwenge mag Rongo e kaunti ma Migori kod pacho kama ngima kaluwore gi tho mar mane en jaod bura ma Rongo Dalmas Otieno. Yule mtu ako na makosa kama ni huyo wa pikipiki. Wa pikipiki tukiambiwa tuleteeni, tutalete. Apisa moro mar okwach kich omaki ka itudo kod ketho mar goyo risasi kendo nego jobodaboda moko ariyo e gweng' ma Makongeni, Thika. Higni 3 bang' telo mare, bende jatend piny Kenya William Ruto osego okang' e chopo singo mage. Ng'ato wewe chielo yugno. Ei. Koro to ang'o keto ka nyaka sani? Lakini kosechoko to tapenji e. Ng'ani dok oloso ka iparo ni dwa yudo pesa kanye? Hey. Nyalego. Mano an. Hey. To miero pesa ma. Aina. Weri koda. But ng'ani otimo tich maber. Otimo maber. Onyorre. Lakini ng'eni no omiyowa maber. Oingo min ng'ani mancho miyowa nyicho ni ketowa ni gini ne 55. Jomoko to ero tiyo gi ji sana. Marach kabisa. Ni neno kaka notimre kodwa. Tich ng'eny lakini pesa to onge. Maber kik ing'eni ng'ato nyalo winji kiwacho kamano to embe en gi tich next week odhi miyowa. Aina. We wati. Ok ine ka mama ni sani chulo maber. Nyocha de tho mar madhe cha otimre. Sani wan mabor mang'eny. Sani kata gweng' ka de wasea kata biashara moro de wan go sani dhi mbele. Iuso nyanya kacha cha ta agamo ni kitungu. Dugo odhiambo kawo rech moro wadhi wachamo. Aina. Tapenji, ineno nade ni kwa yudo pesa mang'eny wanyalo timo ang'o? Mondo biashara man mineno wanyalo keto. Biashara? Ineno ka gine kona kacha. Kikalo kia but dala Gabongo gini kocha. Nitie ginene rak moro naneno kanyo. Adwa ni wachak ichak ti iuso rabolo, nyanya gini, kitungu be aketo kanyo. Aya Nyasaye to kunenwa. Koro ineno jaber. Ngima moro nwakale chien ka. Kia sikul. Tiyudo ka guok oninde duol. Pok oted lunch. Mago ni kale. Podi. Onego bed ni idhi tero dhok aora. Ineno ngimano kaka notek. Mera ngimano notek anto kendo mano. Koro ni sani wanyalo bedo ka ni warito gari. To ng'ama driver ni dak bi. It is now almost 4. En saa 10. Miya dakika mathis ochiegni chopo. Wamiel but sa osedhi. Ok inene? We warite, ing'e ni odhi luoko gari, koro akia ni odhi chopo ka saa adi. Wawa warite ka. Echa in isomo, in inok idok sikul saa 8. Owada, an gik miwachonago eko be imako mana dhoga. Mago pok nawinjo. Nwakalo e ngima moro matek. Ma kaka sani nyalo bedo ni anyalo dhi e showroom na ayiero ni macha cha. Inyalo itwena kalot tabiro go. Siepa. Waa kama bor. Lakini mago duto te osekalo. Nwasome skul moro loka kacha iluongo ni Mititi. Mititi ni idok skul saa 8 tikalo aora. Mano primary. Primary gi secondary te. Iduogo isomo tiduogo iduogo. An ok adak e sikul. Anko Nyasaye dhi nenonwa mbele ka. Wach mar madhe bedo matuo gini cha dewe timre. Gi ng'ane ne we timre kaka notimore kodwa cha ok adak aluongo nyinge. Sani dikoro wan mabor. To Nyasaye en ng'ano? Taenda sekoli kata tege kata ot kumoro. Aina. Wati. Ng'ani nyalo biro kae to penjo wan. Pod ochung' mana kanyo. Bidang'o kone daka kone wuo koda. Sani timri. Kaka ng'ano gerga. Inene kaka kopugno. Ipani aneno kanya chung' ma chung' ne tekle. Akone ni kik wuo koda wuo koda. Ti iwuo gi chier kocha. Weri gi baby na. An kotemo nomaki. John Cena. Dakete makumfu. Ineno makumfu moko mana. Dai gonago. Ai. Dai gonago. To donga goye. Emomiyo, eh. In iparo ni ng'ato nyalo wuok kucha ni goya to iling' aling'a ni koro irawo. Eh. Dak irawo. Mating ni ya. Nyaka timi protection. Protection nyaka mine. Only defense. Ero. Full force. Kata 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 wan. Ng'ato ok muli to an ka. Ne, tim niya, we watim tijni mondo mi ng'ani omiwa pesa alafu to wadhi go budgeting mondo ichak ohala no donge. Kare. Jaduong' biro, jaduong' biro. Yeah, the broccoli. Awuondi. Biro tugo koda. Watiek, Koro mani watiek. wuonda kok aringo atur to. Nyono ok aluoko kata sande. Eh? Ok aluoko sande kata aluoko. Ok iluoko sande ka? Ah, ah, dong idhi konya Adhi kawuono. konyi. Eh. Ne, Okombe waga. Ah, ah, ya wakaw sande. Aka ah. Ah, ok ikaw sande. Adhi kawo ni sende. Eh, wuod wegi chandori. Ye. Anto kendo kanyo ero gik minene iwachonago. Okalona mana gi kocha cha. Nyiso ni in idak e sikul. Ah, to an wan ok e jok To be manodak e nisenyisa nisenyisa ngima ma ikale. Eh, Anyway, nasenyisi gimoro amora. koro ing'e ni wan mano noko okonyowa. Mm. Eh, omiyo wabedo joma ineno sama koro wan kaka wantie ni. Eh, lakini aelewa. Eh. Mm. En ngima moro ma otek kichake lakini kaka odhi korumo to koro miyo ibedo ka in full package. Dong ineno kaka sani in sa. Ah, dong ing'e ni gimoro amora sani koro anyalo timo. Wagone Kata Amina dhi adak erokamano. makanye Mm. tanyalo dak. Donge. Eh, nikech Eh. ka ngima matek no ting'e mana bede. Ya mabor. Yaw jagari ni Eh? Jagari no we aweya ochopo sani. akena gochne Kat inya gochone bende. wadia. In gi namba ne? Wa, eh, Oh. to driver na dakos namba ne Ne toke nade? mawuoro ni yawa. Omako. Ok omaki, ok omaki. Eh, we awe Tang'e nodhi warite. ma biro sani sani. We warite stage ka eri. To in iparo nang'o? Gima paro, Eh. an kiketo na biashara moro mayueye mathis kacha cha. An mana okay. Emomiyo nayie. Eh. Ing'awa wiye kwanyo. Eh. Wadhi ane kamaeni. Aya. Koro ing'e ni mano miyo nawacho niya. Sama ikelo mogo, to an akelo alot. Dong koro ngima yot. Ah, mano baby na. Eh, jaber. Arora. Abiji biji. Ah, sitat. Ah, baby. Ah, tiwech. En ang'o osiechunya? Ing'eni ka ng'iya kamae, tawacho an kata dhok moko manating'o matero dalau kacha kande. Ok natimo makosa. Yes. Ihero ga ting'o wiya gi piya. Ah, ok. To dong' en adier baby na. Ang'e ni kata kiwuotho e ndara kucha to dhano mang'eny gombi. Ineno berni ni. Ingo kata min Yesu. Eh. Manyisi ni. Kata mama ka compare go. Aingo kata mama. Berni no. In fact, I don't regret taking those cows e dalau bwana. Eh. Kuom wach no. Ing'e nang'o no? Ohendni moko manyocha nyisi ga ni adwa loso kande. Adwa ni manyna nyathuru kata wuod thuru moro kanyo manyalo manage that business momo somo. Oh. Yeah. Eh, an dalawa to ji nitiere kendo somo. Eh. Ah, ok anyal wari. Koro adwaro ng'at moro mosomo nikech aneno nati ka gi sombi midhiye ni midwa chako ni kochako medo gik moko e wiyi to dhi bedo mang'eny sana. Eh, ato to kendo but anyalo mana konyo gi bathe but nini main kanyo kar employees kanyo tanya manyoni. Eh, Ok itimo anyal kamano. koso. Itimo kamano nikech kang'iyo dalawa kacha to kane ng'ato ang'ata manyalo timo gigo. Kata an ok anena. Dong' ineno kata wadwa morundre e dala chande. Ah, eh, zi ok nyal. Ok onyal. Ah, ah, ok onyal. Koro in ema inyalo timo gigo. Eh. Ah, mana sweetheart. Ing'e ni aheri pile. Wegedo yawa. Wegedo. Ing'e ni kaneni kamae to kata jako moro luonga mendera kacha tanyiso ni ah we kwenda huku Ok gidumna onyal temo, kitungu. ok onyal In fact, temo. gidumna Era ni kitungu. teji ong'iya. Kang'iyogi tang'oka ng'oka. Agalin maheri. Ah, eh, to miya kata hug yawa. Eh, chwadiro patakoga yawa. Ah. Oh, oh, oh. Eh, to koro nitiere kumoro ma adwa hawo adhiye mondi adhi awacho adhi atim story mar ohala ohala gi asto dong abiro nyisi kaka chal donge Oh, to in idhi kama koso ida dhi change. Ah, baby dong ng'e ang'eya Eh? pesa mamoko man go ma nini Nyaka mane ok kae. indikri. Kuma oyugno kae ni yawa. Ok ni kawuono watigo tich jo. Eh? Ka in koda kama, kasi maliza haraka. Ero. Pesa kwa Sim moro ywak. Karang'o ma sim ywak e sim kete pando mabor. Iketa kata sim North Korea. Mwisi, Kajulu mwisi gini. kikawo yawa. To namba ni ing'eyo adier? Ing'eyo? An akia nambano. Ing'eni samoro ma gwengi moro e opari. Koso aparo. Ama seche moko ng'ano ogochonwa ng'at manwatiyone cha. Ogochonwa konyisowa nomedwa pesa e namba mane. To okwongo go okwongo oro ga pesa, alafu to ogocho wako penjwa ni. Ing'eyo nade seche moko kodwa oronwa kata Odwa milion. odwa kono odwa confirm ka en. Maxim. Alo? Ma ma en. Ang'o? Kanye? Owachonwa rom. Eh. Owachonwa rom kanye to kilos koda. Ang'o otime? Odwa nwadhi wapurne kendo. Eh. Nang'i banjo sura ama no. Eh, abiro sani sani. Idhiga kanye? Wadhi kanye? Awinjo. Yawa iwinjo kang'o? Eh, mano to ok aonge go sani. Ang'o? Kwer. Eh, tidhi kama koso idhi change yawa? Ah, adhi rwako nanga moro. Eh, beda awuoro. To kapok watimo kamano, Eh. to iparo ni jogugo gin gin sawa adiera? Ah. Wanyalo dongo mara ma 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 mapiyo piyo. Eh, ipenjo. Eh. Dog ing'eyo ang'eya. Sombo margi Yawa. sombo margi ber sa kabisa. Eh. Osomo marach. Ka ikia owadwa machali? Ang'egi Eh? but En gimomiyo gi higni ono- adi? ariyo. Eh. Ariyo. Isero moko diwinjo kizungu mowacho. Gionge gi jo uonge gi jo PhD. Ah, wan gi ja masters. Oh, Iwinjo. mano kara Eh, ber. Lakini ja masters ting'eni nyaka ichul maber. Ok dang' adhi Pesa agol onge ja shida, masters ing'e ni wajoluo bwana, pesa, pesa wan go. Ang'eyo. Kod ohala mwadwa timo ni en gima ma pesa ne dongo dongo. Gadieri. Eh. Eh? Adhi pajoni. Itim Kendo kata piyo sani piyo. achika achika ne tachako mana go simu tap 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 tap. An kata kidwaro kiny. Uh-huh. Eh. Apanga pango ji ka ah, haina shida. Adwaro mondo itim piyo piyo nikech gini onego bed nati sani wadhi gogo piyo piyo nikech skul misomo cha ok adwa nati mondo agoli kocha kaduoki koni osiepa. Dong'eyo? Ah, wane momiyo aheri baby na. Ah, ikonyo ga chunya seche maparo. Yawa piyo dok wiya kama, chuo. eh, ching'ari baby na. Ah, wane momiyo aheri ga. Ama gidwaro opanga. Anyalo manyo, anyalo manyo, anyalo manyo. Eh, opanga to wanyalo yudo. Ah, erokamano kuom gochona. Erokamano. Erokamano. Oluongnwa tich. Oluongnwa tich ya to kilos koda. Nyathi ni e osiptal. Nyathi mane? Ing'eyo ni be Wan gi ihero ga nyithindo adi? tugo. Dong nyath Ang' motime? Yawa los koda ang' motime? To koro dong an ame an kodi ka ombo gona simu nyathi ni e osiptal. Yawa mano nyathina. Nyathina orwako orwako sweta kumontie. Yawa nyathina. In dong sama no Okete e osiptal mane? ok okona ni Yawa los piyo. Los piyo mondo wares nyathi. Owach nang' matime. an en e operation. Operation. Mayo! Ai! Nyathina idhi ketne pala. Eh? Ok operation iketo ne ng'ato ng'ato pala. Eh, to donge iloko igi pala. Ai, ai, an aselalo nyathina. Owachna tipo dongi mama tho. En e osiptal itimo ne operation. Aya, waret. Wachak wuoth. Ing'e osuptal mo onyisi osuptal mwadhiye. Inene Yawa par piyo, piyo par piyo. wacho ni en ginene. Kanye? Level 4 ginene. Kanye wacho ni en kanye adhiya. Kanye dhiang'? An achako. Ah, ok en kono, ok mano, ok kono, ok kono. Apa ni ok ok en mano, mano ok wacho ni en makono ni. Kanye? Apa ni en kanye adhiya. Ino ntiere koni. Ah, ibe mirundri kanyo tiwinjo ni nyathina. Rita wa mondo wadhi. Eh, hey, odiero osiepa. Ero. Ber aparo higni moko kanyo. Mane kale chien kacha. Mano higa mane? Higni moko manokalo baba ma manokalo machon ndalo machon ka. Eh. Momiyo ineno ka tiyo matek mondo gibed gi ngima maber. Mano to paro maber. Ya, ineno higni go bwana. Nathagara bwana kata wadwa chande ne konyo nati mondo nini. An asomo nikech teko mana mar Nyasaye. To donge nokonyi, nokoboli ka pany kech. Eh, nokonya lakini no kama noweya nati koro dwa shughulika ni mama kod baba nati mama tuo mara kina ang'o no tuoche mang'eny odonjo dendgi koro bola nopangla ti nakwayo mana dhano dhok mondo koro eka achop e klas 12 no kata Ineno kata certificate mar klas 12 no. Rikni dong' e skul kacha. Adhi akwan ng'ato dhok to adhi ago otong'o. Ing'e otong'o? Wan waluonge ni amal. Ero, amal no, e otong'o no. Omera, omera kamako puoth ng'ato. Ikwano ni tielo. Ikwano na tielo ondamo rabet rabet rabet. Amonde ondamo e puodho no. Kasto adhi tachulo skul fees ta osiepa. Ma otimore ka nitieko skul. Bana ka chiegni tieko skul. Noweye e kore na to dwa pidho jonyuol, jonyuol tuo. Iwinjo? Koro kamano kaka notimo bo wuonda to akia kata jonyuol go kane oterogi e osiptal adiera. E to dalani ni eri ber manade yawa, i maintain? Ai, kwani ka dong' ibiro ga pile Ai, shwari. kata abiro ga pile to kawuono to pogore na ya jaber. Nawicho kacha rangi alafu atimo trimming matin mana kae but. Oh, kare momiyo kawuono aneno kopogore na. Iler mar adier. Avocado ba aneno ka gia gia. Last time nopogore. Pok ochiek. But kochiek, in ema ibiro bedo ng'at mokwongo maluongo. De ing'eyo ang'eya. Ah, ang'eyo nyathiwa, ang'eyo. Ang'eyo Milalgo. wachno maber. Antie. Kona ma korka kori. Wechena to ng'eny. Anyisi mane to awe mane. Ne chakna gi point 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 igoya gi point to watieki. Okay. Main point. Koro nitie deal moro ma jaoda nyocha oyudo. Iwinjo. Koro nodwa golo geche loka to kelo en biashara manyien. Ting'e biashara mar geche nigi pesa. Anyisi. Koro an noka discourage anyisi mana ni kel. Nikech ing'e ni mano ang'owa? Pesa ema donjo. Koro ing'e ni biashara mar geche. Awacho ni enyewe nanyuomo ng'ama nigi akili. Akili go to show. Koro odwa kelo geche. Koro kokelo to ouso. Koro like oda mana yawo kampuni mana maduong' nikech en nini moro madhi gimoro 3 point something billion kanyo. Koro ing'e ni mano pesa mang'ongo. He, koro anyisa anyisa wada kik chieng' moro kinena ka maisha dhi maber. Achiew. Ichako ni dak ninyisa chon. Ah, isemewo. Kata pok obiro, tisemewo chutho. Iwinjo jatelo. An gima neno kaendi. Kony to nokonyo. Ah, nokokonya. Nokonya matin lakini ok anya neno. Ting'e ni dino we konyi hach hach de ok in e ngima mintie sani. Aparo nyang'ane mane ohero chande emomiyo nokokonya through. To idwa nokonyi te. Bwana, owadu onego bed ni atimako lwete nyaka e mbalariany. Itieko kode duto. Onego bed ni atine e side mara bwana, in onego bed ni in koda onego bed ni koro momiyo mane momiyo anyisi ni ati nyithinda ka. Nyithinda go ok nyal dak e ngima. Kwanza jaoda cha aneno ka pek. Nyathina cha ne konyuol, onego bed ni atinyuole ni tap, to en e kamoro maber. Itere daycare. Ah, weri gi daycare. Oyudo ka bank chande opong' kacha nigi gimoro. Dong' nanyisi story mar pesa chande. Koro kata tipo miwacho ni tipo ok lawno, wan wabo lawo mana tipo nogo no hada. Mano mari. Owadu no to kaka winji pime, nokonyi. Ah, onge. Mago onge kabisa, onge gima nokonyago. No ratego, wanyisie gimoro. Pinyni tipo kiyombo. Ah, odiro osiepa mago mana ngiro man jodongo nogoyo. Wan tipo wayombo bwana. Tipo no ok nyal piem koda bwana. Ng'ano onge gima nokonyago in fact. Kanokonyago, to kara nonego ka oter ni puth moro dhi bondara kocha odhi nini go kwa. Ai, mano nokokonya bwana. To gwedha. To gwedhi. Kwa move kama ng'ato kogo okang' to machielo fuate. Bumper to ang'owa? Bumper to bumper. Amen. Amen. Nyathiwa, we wadhi ot wada. Ng'ato nya winjo, ing'e ni sani piny rach. Ng'ato nya winjo kakalo ka kwa wapwa. Mos wadhi, wadhi ot weche ang' watiek gi ot. Ehe, miya. To donge. To bedo landlady. Amen. Yesu tiyo to aling' aling'. Wikonyo. To donge. Mano Wach wich mos, nyathiwa. owada. Ne kidieny mar ariyo, saa ang'wen otieno. Kik idhi mabor.